Od bura mamalo ne opodho bajet ma balang' mar omenda mar bilion 316.7. Okang' madhi chwalo bajet maduong' mar 2025-2026 kuwuok trilion 4.62 trilion 4.62 kuwuok e trilion 4.3 mane od bura opodho dwe mar abich higa mokadho. Ma timore ka doko ni odong' mana dweche 2 gi nus kendo migepe yudo pok mar omenda machielo e bajet manyien mar higa ma 2026-2027. Gino ma kelo fuon kaka sirikal tiyo gi omenda mag jopiny. Jafwambo marwa Chris Owino miyowa mathoth. Kata odoko ni piny owacho osebedo ka nyiso jopiny mondo otwe okanda kaluwore gi pek mar ngima, omenda ma sirikal tiyogo e chulo osara kod tayo chenro e apisegi osemedore gi bilion 16 e bwo dweche 6 mokalo. E bajet mambalang' ma jo od bura ne opodho tieno manyoro, migepe mag sirikal idhi medo bilion 316.7 mar tayo chenro magi, kata odoko ni odong' dweche 3 kende to idhi miyogi pok mar omenda maduong' e bajet manyien mar hikomo mar 2026-2027. But overall, the supplementary estimates approved an increase of 316.7 billion. This is an increase of about 7% of the main budget which we passed. Because, Honorable Speaker, the budget was passed at 4.3 trillion. Now, with these supplementary estimates, we are now going to have a budget of 4.6 trillion. Okang' makamano dhi chwalo bajet maduong' mar 2025-2026 nyaka trilion 4.62 kowuok e trilion 4.3 mane od bura opodho giko dwe mar abich higa mar 2025. Moko kuom jo od bura ne ogolo ng'ur margi e wi gima omiyo migepe mag sirikal kwayo omenda mathoth e bajet mambalang', kata odoko ni thoth chenro mag dongruok imiyo pok maber e bajet maduong' kod od bura. Gima mako dhok en ni kata odoko ni omenda ma sirikal tiyogo omedore gi bilion 16 osuru maduong' ma KRA choko, to igeno dhi medore kod bilion 29.7 kende. Kuom bilion 316.7 ma od bura ne opodho, migawo mar lweny ne owuok kod bilion 24.4, bad migawo mar obila mang'weyo maling'ling' NIS dhi yudo bilion 10, bad migawo mar obila bilion 7.5 mar miyo obila okumba mag thieth e kinde ma bad migawo mar arita ma pacho kae to ne owuok kod bilion 3. Kopogore kod sekta mar arita, gedo mar gach reru manyasani kata SGR mawuok Nakuru kochomo Kisumu nyaka Malaba ne oyudo bilion 14.9. E sekta mar somo, duol mochung'ne ndiko jopuonj TSC ne oyudo bilion 21.2 e chulo okumba mar thieth ne jopuonj e kinde ma hola mar siro jopuonj mochando e mbalariany kata HELB to ne opodne bilion 15.4. Quite a number of sectors are benefiting from this supplementary budget. Top among them, our university students, who are getting an extra 15.4 billion shillings going towards the Higher Education Loans Board and the University Funding Board to ensure that no child misses an opportunity to access higher education. E ukenge mag yaro dero mar chiemo e pacho kae, migawo mar pur ne oyudo bilion 7.8 mar miyo jopur mbolea e nengo moyweyo, kaachiel kod bilion 2 mar keyo kothe mag cham. Sekta mar thieth bende ne oyudo keyo mobup tok yudo bilion 13 mar siro weche mag thieth e kuonde thieth duto mag sirikal. There is also money going to the primary health care fund. A lot of money also going to make sure that every Kenyan who accesses a primary health care facility, they get primary health care at no cost or at the cost of the taxpayer or the government of Kenya. Kaluwore gi mano, fuok ma sirikal nigo e bajet maduong' en trilion 1.2 kowuok e bilion 933. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.